kama bende itelone kaka ruoth. Mokwongo joizero kamano. Mokwongo an awuon kaka ruoth e location ka antiere kendo kata ka ginena kendo kata ka gineno kit tich mwatiyo, mano kende oromo jiwo nyathi manyako mondo en bende ogombe ni chieng' moro e ngimane odak kaka chief Karen odak, kata kaka chief Karen timo gike, kata kaka entiere gi ji society. Machielo, wan gi barazas mwatimoga, to e baraza wagi mostly kwatimo baraza to waimiza nyithindo manyiri mondo giti matek, gibed joma beyo, gibed joma oluoro Nyasaye mokwongo, giluor jonyuol, madhi sikul bendo luor jopuonje e sikul kuma gintiere no, mondo kiny ngimagi makiny obede ngima moro maber ma ng'ato nyalo admire. Machielo, watemo matek. Nitie nyithindo manyiri miyudo ka nyathi samoro drop out of school gi reason moro ma bende onge kata maber. Nyathi amua tu ni en koro kodwa sikul. Watimo juu chini kendo wamanyo nyithindogi e miechgi, mwaduke sikul, mwadhi mwatergi e lwet jopuonje. Kendo wago erokamano ne jopuonje ahinya ma bende kawo thuologi makende mar tudore kodwa e idarawa mar security koni, ka ginyisowa nyithindo ma samoro onge skul, kaachiel kod village elders wa bende mabe watiyogo kamoro achiel, kata mana gi CHVs, kata mana gi stakeholders ma bende temo matek mondo at least nyathi manyako obed dhano kiny, generation makiny. Koro wamanyo gi, watero gi skul, wawuoyo kodgi e yore mopogore opogore mondo at least gibed joma beyo. Akiwacho ni wuoyo kodgi e yore mopogore opogore, ponono ng'ato nyalo ng'eyo ni gin yore kaka mage ma wuoyo kod nyathi manyako kalore ni ponono jomoko yudo pek e loso